Wach mogik wewago. Mano to nyaka go erokamano nikech president gi baba dwe mar 6 tarik 30 nolimo mamana ma gisea kode pi modho. En gima ok en gima yot ahinya. Ago erokamano nikech baba be manomiyo mano timore. Koro amoso Makamu, kendo Makamu ne pok ang'eyo, pok nabedo kode podium machalo Kisumo mane wabede e twak mar joluo. Nayudo ka ng'ama riek kendo ng'ama ong'e siasa to kendo ng'ama understand ni to piny oa kanye to piny ochiko kanye. Ma kwanyalo bedo gi oganda machalo Makamu gini to kendo wanyalo bedo gi dongruok maduong' kabisa. Wach mogik wewago. Wach mogik ma weugo en ni kik wa politicize development. Ni to mondo wa achieve siasa. Mano gima rach kabisa. To kendo nyaka wapog ni to sama ng'ato ja siasa to gi kose yieri iwe bedo ja siasa kori bedo leader, kori provide leadership. Mago ki separate gik mokariyogo ko kinyalo bedo ng'ama kare kendo kinyalo li. Koro gime iluongo ni corporation dhano ng'eniya nitiere article 187 ma koro iluongo ni inyalo gine godo functions, inyalo chiwo godo functions mamoko ne sirikal machielo. Ji opogo ni article 187 gi article 182 article 189 articles ariyo gi opogore. To kineka koro jo siasa gi okawo 187 ma fit their interest ema giringo godo ni Sakaja chiwo ang'owa functions ma county. To giweyo article 189 mane watiyo godo section 2 ni iwinjo mar corporation giweyo ma ok gidwelewo be ok gimul iwinjo. To kata mana ginene the nini urban and city act section mar katiba mano be ok gidwa donjo. Yes, mano be ok gidwa donjo. Koro waweuru politicize development mar kaka oganda kendo kaka Nairobi. Wakuong wang'e development kaeto siasa wariti nyaka 2027. Lakini sani to wang'e ni to Sakaja nyalo timo nwang'o gi 80 billion mokelni mondo koko wageje godo ni hao no mi 80 billion to kwane result. To sani ka koro ji ochako bukore ni Sakaja ogine nikech ok onyal. Waonge gi resources manyalo sustain development agenda mar city. Anyalo nyisi sani ni gima nitie budget mar national government mar 4 trillion emonego bed budget mar Nairobi, not 42 billion. 4 trillion ote. Mane my budget mar